Yesu tunyamor kabaki baba, Yesu tunyamor kabaki, Yesu tunyamor kadendi baba, Yesu tunyamor kadendi, Yesu tunyamor kalongi baba, Yesu tunyamor kalongi. Kidna ruot. Mondo mi yud wer mar tomit na kaka skiza ton mari di star 860 star 418 hash. Parnia Ramogi TV en ot mar jower duto te. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi, wabiro iri mondi tang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama mang moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori, wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients manyien, but keto deep fried nutrients go be. Kichwa ke manyien nutrients dey. So that's why what you kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda jai lieta juma ka juma, mano kanyero tich adek, ka bende chendo ni inuoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Dana no biro kae seche ma eno winjo ni laktar dhi biro. Kasto nitie bende wuonde ni nitiere gimo biro kao kae. Nyalo bedo ni en wach mane matiere ogechano kae. Kara en ang'o matimre na kae? Ng'atwa anasebedo ka chiwra nikech en onge gimoro amora modo winjo kowuok kuoma. To kendo en oparo gimoro amora marach kuom wechegi. Ne, Suluchna, in ring dhot machien. Nikech kapo ni laktar ni biro temo luongo nying nitika, bed king'eyo ni mari koro rumo. Ng'ama mabiro dwari e odni. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi, wabiro iri mondi tang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama mang moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori, wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients manyien, but keto deep fried nutrients go be. Kichwa ke manyien nutrients dey. So that's why what you kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda jai lieta juma ka juma, mano kanyero tich adek, ka bende chendo ni inuoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Machini kendo nyakwara mogejwang' wantiere kodi karka chenro en mar chal mar Kenya imba koromo kae wacho ni ka warango kama Kenya uchiewe kawuono ni to chal nade gigi thoth nyakwara mogejwang' kaono watwa kako tenore kod yudhe mwapenjo karka ni yudhe dhi marach koso en ang'a timre yudhe gi ginto gi jok mage
Nyakwara moge jwang machiegni kaka dipo nitudre kodwa. Ma en mbako romo chal mar Kenya. To pod wantiere kaka warango gi achiel kachiel kowuok e konde ma opogore. Kamarango kar kantie ote moro madarango. Ote ni adani mondo mi wakete kae. En mara Alex Owiti oro ote ni kae. Tom Duku angwa winje kae to bang'e ng'ene audio gada. Nitie tipo moko ariyo madaoro. To ang'e duok ma bende ka warango kama wachung'e. Alex Owiti wacho kamae. Kar mondo josiasa ogony yudhe odonje timbe manjore. Gekung pesa no oger miecheu gi counties. Pod counties odhier. Kendo siasa marach kelo dhier mar paro maketho dongruok. Sigu mar siasa kelo midhieche mag achiedh nade. Alex Owiti oro ote no kanie mbui mar Facebook acha. Mana mbaka morago kapok oduogo karka. Pesa mikeyo mimiyo yudhe 500 200 winjo kata gima nyang nyongo gavana ma Kisumu wacho ni pesa ni ben mana 500 kata 200 timiye ji adi. Pesa ni nyalo tiko de yo machal nade to ginjo ok machiwo pesa ni. Nyakwara moge jwang wadendo winja ne duol moko kagi mag jotelo ma Kaluo mabendo ne winj sani mokwongo adani ka winja ne duonda Dr. Raymond Omolo ma en jagore migawo mar arita gino mano wacho kata bang'e ngakoni machielo mabiro. Jokaniso bedo piny giling mos giwer to wan wadonjo wachako go koko gi tuta. Wabed ni namba 1 wakwong waluorre wan wawegi. Ka waseluorre wawegi to then wanyalo luoro joma moko. Eka ji mamoko bende nyalo luorowa to bende chako kawowa ka joma are serious. Makara ka nitie gima Elisha dwa timoni to timoni ka chunye oyie godo. Ok otimni nikech ichune kata ok otimni nikech odwani oriembi dhi mabor iwe gone koko. Nikech onyalo miyi siling 100, onyalo miyi siling 200 mondo iringi ai. Yet kani biro kibolori tinyalo wacho wachni. But kibiro to gimidwa timo en koko. Duondi ni malo. Umiyo jotelo luoro. Mano e wach mantie kanyo ka wuok kuom jagoro e migawo mar arita. Gino mawacho kanyo biro ka en siem kendo kono jomatindo. Alam dhi nyime udonje kanisa to chako wacho mana ne tutam. Mano kama gintiere imi siling 200 300. To bende kopogore gi mano nitiere gima jaod bura malego Usonga Samuel Atandi nowacho kinde mokalo. Wawinje gato warew gi ariyo gi duto. Tanga winj pacha audio gada kote record wach mawuok e dho jotelo gi jogo maluwogi. Owinja ne mar Samuel Atandi. Once I have left a meeting and I'm being driven out of the meeting, you are not allowed to come and hang on my car. Because when I'm in my car, I am now under the protection of the government. I have armed police officers who are guarding me. Should you come next to that car and they suspect that maybe you are carrying a weapon, they could just shoot you and I will not be responsible. I will just shoot. They will just shoot you, and they will not be responsible. Audio gada gigi thota enya kama lose ngima oselal kae wach molose karka chal gi mano Nairobi ka Cecil Ouma wuod Luo nowito ngimane ka kano chiele gi magena ma otho mano juma mokalo kendo osekelo paro mathoth ahinya. Ka in e kaunti ma Kisumu iwinjo kanyo gima PS Raymond Omolo owacho kotone kod ojende ma bende luwo josiasa. Tij gun ni tich ma ji nyalo timo koso jotelo otiyo kod gi karwedhi ma gipidho ma gitiyo godo e kinde ma gidadhi go siasa ma nyabedo ni kanyo makoro giwuok ka gidhi pur kata ka gimanyo mbulu kata ka gimanyo piny. Audi Watch one at our lowest moment. Oganda Luo ni at their lowest moment. It is our lowest moment. Samano negobe ni one at our best moment. Wadok back to the lowest moment again. Bang wuoth mose wuoth marabora hinya. Wuoth mutingo chandruok mang'eny ahinya. Wuoth moganda wa mang'eny ahinya osewito ngimagi, oseketho mwandugi, oseyudo hinyruok mopogore opogore. Wach mwawuoye ni mar political thuggery kata political intolerance ne
chien kucha kwa chako kwa weyo mar wasungu gang'ogire go kwa agitate for multipartyism nyaka wachop kawuono ni jogo mosehinyre ahinya nikech wan ma wan jochir, wan joma roteke, wan joma bedo mbele kidwaro lokruok mar adier e piny Kenya ka. Omiyo wasewito jowa mang'eny ahinya, wasewito jotendwa ma bende jotelo mana maluo kama bende ng'eny ahinya ok anyal kwanogi. Emomiyo awacho ni kendo waduoge lowest moment nikech nyo waweyo ni wasego ondamo maber mwachopo kamoro. Wachopo kama nyo kwe moro chal ka gima betie, waneno ka jowa maber chuth bende nie sirikal, moko bende pok odonjo, to mano nyo wago step maduong' ahinya. Kochopo ni kendo pod wamedo mana tho. Ana udiko gadani. Ramogi kama wuweni. Kapod un nyaka gi mako wete gini. Ka jowa inego Naivasha to jowa inego Nakuru. Ana udini emane Nyaugenya bas, Nyaugenya omiyowa bas mondo adho aom jowa Naivasha ka piny tek ahinya. Nadhi nyaka Naivasha akelo jowa. Kanisa makoro igoye jini, makoro ji igoye ni, kama ne walose kamp. Ne waloso kamp e kanisa kanyo, waloso kamp e stadium, ma jogo kuago Nakuru, waagi ji Naivasha, to mane kama ne wakele, ma jowa mane waago Nakuru, ka moko ting'o mna jomo tho, jomoko ting'o mna, jomoko duogo maonge chuogi, jomoko duogo maonge nyithindgi, ne wateri. Ka wachopo sani ni kanyo bende koro safe, kanisa koro safe, liete kwa iko koro safe, then wan kanye, wachiko kanye. Emomiyo awacho ni jotelo osebet ka wuoyo, aneno gavana ko wuoyo sani, aneno Molo PS marwa, a very humble man, king'iye en ng'ama very humble e wechege, en ng'ama humble e wuodhe, en ng'ama humble. To sama koro wadwa bet ni ok wabed impartial, koro ok wachung' ter mondo mi grup ariyogi ji te maywaregi wachik ter mondo mi kwe bedie, taparo ni pod wachiko kama onge ng'ama safe mbele ka. Omiyo weche ma Omolo wacho en adier ni wamire luor, mana adier mondo mi luor. To mi chiwo luor ne ma bende katiba wacho, nikech waduto wan gi ratiro. Chapter 4 mark the Constitution ochiwo rights mathoth ahinya n'oganda. Jotelo go nigi right gi iye kanyo, wan bende kaka jopiny wan gi right ma wa iye kanyo, polise gi joma te nie right mamaro. Ka ok wanyal tiyo kata respect magite, to wachiko kama piny odhi chike mudho moloyo. Jotend wasegolo warnings mang'eny ahinya. Wasewinjo warning kata juma mokadho cha nyocha county commissioner gi governor ochiwo warning, kendo kawuono ni ero gichak gi address gichiwo warning. Ochopo sama warning koro ok nyal konyowa. Wadwaro arita kwe. Wadwaro ni joma ok tim timbe ma chik oyiege Kenya ka. Wadwaro ni jogo ma josiasa olure gi election code of conduct ma bende nie chik ma nyaka ng'ata nyaka lu, mondo mi wachop the dream mar Jaramogi Oginga Odinga, wachop lek mana Oginga dono abeta Kenya ma ji nie gi luor, Kenya mangima nitie, Kenya ma mwandu nitie. Kama nyo igoye kanisa wani minyi igoye jini, en ondamo 100, en mita 100 kia ka police regional commander, en ondamo 100 kia e court marwa maduong' ma Kisumu ka, en ondamo 100 kia office governor, en ondamo 100 kia office regional commissioner, en ondamo 100 kia e police our police regional police station. Koro ka area no to investors magwa tema bende wayuago mondo wa protect obendo dak mna kanyo e manyore mochwerie e manyo mwandu wang'e, then kanye ma safe. Wachi security ni kata mna kawuono ka pinyoru asewacho Manyalenda Ozima University jokuogi odonjo, Ozima University kawuono ni oketho kaw mwandu maji kucho, so wan kanye. Omiyo wagol gini wach, wagol gini wuoyo, waket gini tim mondo wane ni wanyalo bet garita kwe ma onego bed ni wayudo mane katiba marwa. Right to life ni article 26 of the Constitution. Security of the person,
gi freedom mare ni article 29 of the constitution. Article 47 miyo fair administrative action. Ombudsman ni kanye giti mondo mi jo police ma ok dwa tiyo mosedak kagi. Ananeno no chopo sama koro nyaka walok police te mosebet kagi mondo kel police manyalo tiyo. Chakre jotend police OCPD, OCSS go gi deputy gi kanye manyawo nitie mondo mi wabed gi luasi malongo mondo watiuru. Otek orach. Erokamano ahinya Audi Ogada. Ilero yo makare. Ora ne pat Tom Duku kama ntiere kar kae. Winjo telo ariyo mowuoyo kama gintiere. PS Dr. Raymond Omolo ka loso kod ojende moko. Maka loso to gichalo jogo magin jolup kendo jogo man machiegni ahinya kod jod bura magem. Elisha Odhiambo. Tisiemogi. Kata ka en jatutam. Ntie kuonde moko manyaka chiwe luor kaka kanisa kod kuonde mamoko. To kirango gi magi jok ma ochung' ne arita. Machielo bende mowuoyo winjo kanyo kowacho ni youth ko oliere gari. Ng'ako no giliere gari koso giliero kama na kende kama gintiere ka. Kotene kod weche mamoko mapontiere nikech wacho kaka Oscar olere ka jogi da chiwo arita kwe. Moko oro kwayo, moko koro kwayo. Moko gin official, moko gin unofficial. Kamera mogie kar kacha. Gichung' kama chalnade kiwinjo jari moloso, vetare moloso. Cleo. Inge gima nahero go jaduong' Raila. Raila ni winjo wachwa. Joma sani yok winj. They don't listen to experts anymore. Nigi jangisi problem ni ODM. Ke joma chendo gi. Siasa ni kamumoke macha ahinya erokalao kanyo bire wira nikech koro ntie kora. Joma chendo ahinya gin joluo. Temo winjo kanyisi ni kan sani ma vice president. Kada kopo na dier nuan juluo wa so make sure no what we want. Wawacho no president Dr. Marareo. Tada kwa yo president mundo. Odili go jo piny on policies mage manyalo miyo win hearts gi directly. As opposed to jo siasa moketi diere kagi. Ke jo siasa moketi diere kagi koro misuse power ne. Number 2. Abe no more in PS Mungeo Gimainta no security. He should not even join up with these politicians. Mane momi ukochopo kamarote ene main blamed. Enemy kaweraj. Molo yojo mune go kaweraj. Bene ene sani ne onyono Kisumu ka wuono. To kunyone ne Homa Bay. To debo twaro bo acho ni nyithindo gikochopo dhiamba no maki. Today there would be something different. Inyari kile akiani intelligence masani gi opogore gumani ne deal kod ndalo moyi. One ngene anyisi in this country was going out of hand. Mamoyi won chumbu ache ne ginego polisa. Kama chan police no nge mama gi. Iko jambo. Kaka moyi no go ni iko jambo no baisa bori wangi. Nyafija luo pradega rione ni Kilimani police. Baisa di koro kumaki ni nyineko. Giranga gaseri kakineno joko golka. Police no only town kamane giranga gaseri to giwan ngani kaja. To ngenji be no nge wakata. Koro wanima nyama kata nyi ntie gino kata nyi yonge. You are part of it. Nikechango. Bang mano be no dugo gol jomoko. Nikech gimane ge dwaro was to contain it. Te akwero youth gi ne ntie bwana moro mani longo ne genga. Mane no biro na kawo nomination mar LDP. NDP mondo dhi ochungo. No bedo caught up in the melee. Bwana ngene manotho ga jela. Nikech no biro na jachungi na leader to ken hardcore. Iwinja. He passed on. Koro gima kwayo mana wacho sani ni kopo nane ngama vice president kawuono. To then you president you have very good policies. Koro chak reach the opinion in terms of policy. Mundi goal jomani dire kagi. Ke jomani dire kagi koro mieni chilo. Give me kuri dwa lose. Idwa donje contest margi. Magi gore go piny kucha moko ni gidonje. Nikech wapimi ni Cleo. Audi owuoyo diranga thandi.
ing'eno dhandi ni ema korengo dhi Kisumu to en abiro nyuono